raia dhan donje weche moko man necessary Kosere picha mineno pono ni gini odhi mbele ma piny owacho kete tim aduoko piny kwan mar lep mtu madonje pacho kam bende koro gidwa jiwo ken maloso lewni manyien. Ere picha mineno mbele ang'o madhi timore? Okeyo adwani a support jaduong' Kalembe e wach ma wacho mar manifesto. An jauda an jauda kendo daher mondo awach adier makende ni manifesto wa kisome maber kidonjo ka textile koda garment kaka textile koda garment lero maler ni huge export industrialization ma kichaki some kidhi piny riwe kod women agenda jogi na wan kane wariwore gi sirikal masani nwalando wach mar kelo dongruok kaka jaduong' Kalembe wachono kendo nwalando mondo wadhi kelo employment mathuth e Kenya wa maka to adwa wacho ni weche ma sirikal dwa kelo mondo olor weche mag mutumba neno ka Wairimo wacho maber ni mutumba ni dongruok mar GDP dhi jaka 418 across East Africa to kendo kwa ng'iye malong'o mathuth kaluwore gi Kenya National Bureau of Standard manotim 2021-2022 nogolo maler ni dwe ka dwe mutumba ni kelo 1 billion per month makigoe higa to biro billion 12 mano pesa midwa ng'isa ni sirikal dwa nowiti to gin makoro sani gidwaro pesa maduong' malich kumoro amora makata finance bill mabiro ni biro mondo giyud pesa ni ka giwito modhi oko gibiro loso pesa nang'o onge tiende mondo gilor mutumba nyalo dhi e tie wadgi ka tie wadgi ka gi create giloso room maber ma ginyalo timgo export mar gik jo Kenya kech ang'eni gima gidwaro timo ni en buy Kenya build Kenya pod ginyalo timo mano to ka achiel to bende pod giloso nwa yo makare masoyo mutumba bondo giyudo ohala gi pesa mar GDP growth ma kanyo to konyo kendo sirikal. To kosi nyalo wach ni awinjo kiwacho ni jauda